Duol makedo gi mibadhi e pacho kae EACC koro yango ne dhi peo mwandu ji moko motudre gi gavana machon ma Migori Okoth Obado bang' yangore ni mwandugo gin ma itudo gi mibadhi manotimore aguch sirikand kaunti ma Migori. Kaka jafwambo marwa Cleophas lero, mwandugo gin mantie Nairobi, Migori kod Kisumu ma koriw to nengogi romo milion 505. E milome magichiwo, duolno makedo gi mibadhi EACC oyango chenro mar peyo mwandu mag jogo man machiegni kod gavana no machon ma Migori Zachary Okoth Obado. Magi gin mwandu man nengogi chopo milion 505. Jang'wen go iluwo mwandu gi ma iyango ni ne oyudi e yor mibadhi ka owuok e aguch kaunti ma Migori. Jogo ting'o Jared Kwaga, Joram Otieno, Caroline Obwa kod Otago Ojuki. Jared Kwaga ni kod mwandu auchiel ma ochomo jopecho. Mwandugo nitiere boma ma Nairobi kod Migori. Man Nairobi gin kaka ute Kodesa, mantiere Greenspan Estate kod Loresho Ridge e kaunti ma Nairobi. E kaunti ma Migori en kod mwandu mamoko ma ipeyo ma oting'o udi mago ma ji dake e gwenge ma Suna, Wasweta kod Sunrise Center mantiere Suna e apaya ma Migori kadhi Kisii. Jal machielo en Joram Otieno man kod mwandu achiel ma ipeyo. Mae ntiere kaunti ma Migori. En lo mar heka 0.119 e apaya ma Migori kochomo Isibania. En lo man kod ute mag dak kod Kodesa. Caroline Obwa ni kod mwandu ariyo man Nairobi, Riara kod Kisumu, Lolwe Estate, kama oting'o ute ma ji dake kachiel kod lo mano man kod ute ma ji odake iye. Jal mar ang'wen en Otago Ojuki. En kod mwandu ma ipeyo e boma Marongo, kama Gambo, e paya Marongo kochomo Homa Bay. Mwandu ni oting'o ot moro maduong' man kod room 3, kama chielo en blok mar udi 3 man kod ute man gi room 2. Magi gin moko kuom chenro ma EACC wacho ne gidwaro duoko godo mwandu ma oyudi e yor mibadhi. Chenro mar uso mwandu mag pecho chan ni timore tarik 9 dwe mar 10 gani Nairobi, ka Kisumu to biro timore tarik 16. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oyango ni onge ng'ama osewito oko paro